mamoko mathoth e yor adimba arwakni machiegni yie mar mondo mi bed koda nyaka giko e weche manyien kata giko mar weche manyien mag Migago machiegni nyinga Joyce Oduor. Bende nyalo loso koda kindiko na kichwalo paro moramora kotudore kod weche manyien duto mag odiochieng' makawuono kokale namba mar ote machuok ma en 23600. Mbui marwa mar Facebook ibiro yudowa live Ramogi TV, X kacha bende ibiro yudowa @Ramogi TV. Kawachako en ni obila ariyo mag GSU otho kama moko 4 oyudo hinyruok bang' nyamburko margi nyono Miruti mane otegi e bolo e gwenge mag Dama mantiere apaya ma Dadaab Garissa. Report mar obila lero ni nyamburko no ma oyudo masira ne oriko chwalo tese mag penj mar KCPE. Ne onyono Miruti no ma ichich ni ne riko tegi e bolo gi jonjore matama mag Al-Shabab. Obila ma oyudo hinyruok to oring godo e osuptal ma Dadaab kama idhi nyime gi timonegi thieth. Piny owacho okoni skunde duto mag sekondari